Riwruoge ma kedo ne ratich oganda okwedo tiyo marach kod chike ma osebed ka itiyo godo e donjo ne joma omaki e kinde mag ng'anyo ma buchegi nitie do. Ka giwuoyo e boma ma Nairobi, gikwayo apis jamin buche oganda mondo mi ochung' motegno buche duto ma osebedo ka dhi nyime kaluwore gi ng'anyo, ka wacho ni ng'anyo ok omakore kod njore moro amora. Waluoro en ni samoro ka waseneno kaka cases gi dhi e court kendo itiyo kod chike mag prevention of terrorism marach, to nyalo hinyo tijno ma watiyo kendo ma wakonyo godo sirkal mar mondo Kenya obed a safe country. Kenya bende obed kaka osemiye global profile. Ka ok wadhi mbele mar mondo lernwa ni to sama vijande wa bedo charged gi cases ma are related to terrorism, to gin mana vijande manodhi oko motimo demonstration ma wantiere nyaka gi chike ma olero kaluwore gi katiba marwa, kako ripo bed ni DCI kata mana DPP, Directorate of Public Prosecution, kata Inspector General of Police, magin jogo ma wasiluonge petition ni. Dware ni mondo lernwa ni to sama kori mako vijande gi, to ripo bed ni chik mane mitiyo godo, to ripo bed ni chike ma itiyo godo go gichakre kanye to gigik kanye. Prevention of violent extremism and counter-terrorism space have petitioned the court to declare all these prosecutions that are related to the June 25th and Sabasaba protests unconstitutional. And before that, we want to tell members of the public that we also want those prosecutions to be halted immediately. Moko kuom jokanyo mag duond bura